The economic situation in this country is so biting. Jochiw thieth mathoth ka obuogo dhi ng'anyo kochakre tarik 14 dwe ni poni piny owacho kokete tim winjruok ma kanyakla mane giketo mano mar mbero ngima jothieth mathoth ka. E twak gi jofwambo lakteche go koni thuolo mane gimiyo piny owacho mondo mi ochak kete tim winjruok mane gisebedogo rumo tarik 13 dwe ni kendo bang' mano onge laktar mabiro dhi e ute thieth. Bende gidwaro moko kuom gik ma gisundo piny owacho mondo mi otim en ndiko lakteche mapod tiyo e yor orak. Yo maongirore kabende koro gidwaro mondo mi okumba mar thieth mar NHIF okaw pach jopiny ewi kaka gichano kete tim omenda mano medi kaluwore kod chike manyien. This unresponsiveness has been the norm and a great saboteur to the harmonious working relationship between unions, Ministry of Health and counties. We therefore wish to reaffirm that the strike notice elapsing on midnight of 13th July 2023 remains in force. All our branch officials in this country, the 47 counties and the private sector, all the 47, all the branch officials to prepare for the strike starting the midnight of 13th July 2023, if at all there's nothing will have lapsed. NHIF must explain to Kenyans how the enhancement of contributions will enable them to access quality services without suffering catastrophic financial harm. Kwa mbele ni oro mausebedo